aduog gi kao pok awinjo. Ang'o miparo ni winjo bed ni timo Rose mondo mi ne kaka iloso weche motenore kod wang' mag chiro kaka magi? Un kaka jo-ohala ang'o maduwer mondo tim kata okang' mane ang'eni kanye musebedo ka untiere kuom kinde malach? Ere okenge ma usebedo ka uparo ni winjo bed ni timo kata gi piny owacho mondo mi okony e geng'o mach ma kamagi? Mokwongo aparo ni Toi ei Nairobi County ka, Toi e chiro maduong' mar ariyo. Kikomba is the first largest market in Nairobi. Waluwo gi Toi. Manyiso ni Toi o host a lot of traders mang'eny. We are over 3,000 traders. Iwacho ni nitiere wachao gi Gikomba kanyo ma iwacho ni en maduong' mogik ma bende wasenene ka miya ina gimene timore. Kaeto koro wacho ni Toi en mar ariyo. Nyiso ni megi githoro biro mach aina gi ma bende wang'o chiro gi ikelo gi mane chirni madongo. Ok anyal ng'eyo nikech iyudo ka chiro kata ka for example waweyo Toi gi Gikomba kata mana Kibuye ma bende wang'eyo ni yudo ga situations machalo gi makoro mako wasani ni. Pok awinjo chiro moro matin nyaka nyoro tok Toi eka nya winjo ni Mtindwa bendo wang'. Ng'enyne wawinjo ga mana ni chiro maduong' ma Gikomba kata Toi ema moko ga mach. Ma adiera nyaka sani kata mana jo Gikomba ok nyal wacho ni ang'oma kata mana jo Gikomba ok nyal wacho ni ang'oma kelo ne giga mach. Mana kaka wan jo Toi wan bende ok wanyal wacho ni mach no chakore nade. Kata bed mana ni en ng'ate mano moko kata bed mana ni en muoch mar stima ema no kos momiyo mach omoko. Adiera no pod waonge godo nyaka sani. To gima ng'eyo ni Toi en achiel kuom chirni madongo me Kenya ka ma bende oting'o jo-ohala mang'eny ma pedho family mang'eny. E Toi an kaka ng'ama ni Toi ja-ohala ma Toi adiera makende mang'eyo king'iyo kata kaka sani gik moko timore iyudo ka familia mang'eny odak e hand to mouth. Gima giuso ching'o ema gidhi gichamo. Kata gima giuso ema ng'ato golo to chulo ni nyathine school fee. Kata gima ng'ato yudo ema okano matin obro chulo godo ode modake ka dwe orumo. To sani iyudo ka koro kama ne ng'ato monde kodhi okinyi onge gimoyudo odhi to duogo nono. Jomoko tiyo nyaka gi fare ka biro kanyo to biro nena to dok maonge gimoyudo. To ka nyoche chiro nitie to ng'ato biro to ng'eyo maber ni kata ka onga lot tabro a Toi ka nyiewa lot aduogo godo. Abro a Toi ka nyiew skari aduogo go. Nyithinda bro chiemo, nyithinda bro metho, nyithinda bro somo. Toi adiera makende mang'eyo ni Toi odago kata pidho family mang'eny Nairobi ka. Maka gima kama yudo chiro kaka mar Toi kata Gikomba to duoko jo-ohala ma Toi chien kabisa. Nikech ng'ato koro nigi nyithinde school ma nyo ng'eyo ni by the end of this week abro yudo pesa na makama mondo ater ne nyithinda school fee. Ok onyal yudo. Instead kata pesa matin manokano ogolo sani mondo chak foja go one ni onyalo dhi mbele nadi. Koro mano chandruok ma wan godo Toi. Ni Toi o host ji mang'eny. Toi oting'o jo-ohala maingo 3,000.